abro temo kabo ba wach abro wacho ne gi kaka en gi kaka osechalo. Meanwhile, without even looking at Siaya as the only county, kwang'iyo counties gi te kata kapok abire Siaya, counties gi nigi problems since 2013. In fact, CPA kosewacho nini osemi history mar devolution. Gima devolution nonego bed ni treat. Ma sama devolution ne bire gwengewa. Owacho ni Kaluo. Wan wang'e ni gini is a big blessing. Tiende ni en gweth makende. To king'iyo Kaluo wa mokwongo, gino chala kas. Chalo gima okuongwa, kata chalo gima devolution kendo koro kelonwa chandruok. Underline the word kas. Adhi wacho ni gima omiyo awacho kamano. Other counties osete, especially kwang'iyo in terms of development. Counties gi kano kel gi ntie revenue allocation mimiyogi ma yusewacho ni Siaya as a county noseyudo 74 billion in total to date. To ewi pesa no onego bed ntie a minimum of 30% of pesa no nikech mano mana momigi. But remember nitie gimiluongo ni on revenue, on source revenue monego bed ni counties collect magi collect ga in every budgeting period. Iyudo ka in their budgets, budget proposals giketo kanyo ni on source revenue wadhi collect maromo nade. But the question is, bende gi collect mano mokwongo. To tiende ni counties gi yudo more than gimiseketo e screen kachacha. To koseti kodgi maber nikech onego bed chik wacho ni onego bed ni 30% minimum mar pesa mag yudo onego bed ni gitere development. Tiende ni 70% to yiene gitimogo other issues kaka recurrent expenditures. Tiende ni chulo sara, chulo gope moko mantie kata keto timo gimiluongo procurement issues ikelo gima onge iketo kata kae no hospital iwinjo. To say yudni on paper, I will now get direct to Auditor's General report. On paper, most of these counties osetiyo gi either 25% and below in development. Mano on paper. Ka the auditor gets further, kodhi mabor mochako ng'iyo ni to 25% muket on paper ni kata mana 20% muket on paper ni. What is the absorption rate? Absorption rate en niya. Wawacho ni adwa tiyo gi figures mayot mondo jokanyana muwinja. Wawacho ni 1 million odhi egero hospital gi ECD schools gi ndara. Mano kaka kete e paper. Ticho kilung'iyo ni to bedo absorbed now. Okete e paper as 1 million notimo gima chalo kama. To kodhi ong'i tido kata ka kendo maybe 700,000 emotiyo kako onego bed ni tiyo to 300,000 okotimre nadi okotiyo. Koro tene by further looking at it kata kinone kendo matut beyond gimokete paper cha tido ka kendo bende kendo absorption rate bende otimre nadi kako ti kode be kendo koro ti kode marach zaidi moloyo kata kako kete on paper. Why did I say ni county kata devolution osebedo a curse to our counties? Mano koro gwenge makaluo, gwenge ang'wen makaluo. An koro adhi Kaluo. Aweyo oko kucha Kaluo. In iwuon iwacho na wach pending bills. Iwinjo. To pending bills, most of them, almost 70%, in atamalo 70. Kawacho ni pending bills jokanyana mano gope mapok ochul. To supply osetim, mwandu osekel ne county, kata osetim ne gitiji monego bed ni itimone gi to pok gitimre nade, pok gichudo. Bills gi king'iyo gi 70% mostly gin mag let me say contractors marine construction. To mano development. To pending bills gi ka 70% gin mag contractors could be directly linked kata nyalo bedo ni directly timo gimiluongo ni 30% development minimum mewacho cha. Man already nyisi ni the 30% cha we never achieve it by just contractors making noise.
But another question en niya, ka contractors go koko ni pok ochulgi this amount. Ing'e gima moko timo? Moko osekata negre ili counties wa makaluo. Moko osedhi go koko diere moro aneno county moro ka host governor e TV ka to back in the office ka chato contractors go koko ni pok otimruok nade pok ochulgi. To TV ka to longo kaka gini en otimre nade en county ne dhi maber. In short, no expose marach. But that is not the point. The point is, konego bedni gini konyowa piny kucha. Nikech county onego bedni pidhowa, koweyo gi pidhowa, onego bed nikech kimiya contractor achiel tich, Sharon, tikonyo ji mang'eny. School fees, nyithinde dhi chulo school fees. Jok matiyo ne dhi chulo school fees. Jok matiyo ne dhi yudo kaka chiemo. Gik machalo kamako. To kata mana sirikal en owuon, obende odhi choko ga osuru kowuok kuom contractor ni. To contractor ni ok oyudo pesa ne. Ibro yudo ni jogo manotiyo in the first lot mag county government from 2013 moko nitie ma pod bantho pesa gi e counties nyaka kawuono. Iwinjoga? To mano momiyo moko end up ni dere. Tang'o miya wacho ni anakas kata kowe derruok mag the contractors. Giwinjo matek in this sense. Pesa magikawo magidhi timo go tije county. Samoro en odhi oholo pesa ne bank. Pesa no kogole bank. Bank ok mi pesa nono. Bank charge gi miluongo ni interest. Interest bank kawo ire bank dwano repay the principal installments monego bed no chulo every month. To county to timre nade obetie pesa. Ogolo pesa kanye mudhi tere bank. Moko bende pesa ne mo kano. Wawachi ni kuro kata mana capital musibit kutiyogo. Ema kendo chako dhi okawo Sinke County. Ema miyo jogi hinyore. Koro to me right now, pok wachopo kamonego bed ni wachope. To wadhi neno mbele kaka gini timore. But so far Luoland pesa to waseyudo. To kata kwa ng'iyo counties generally out of the 47. Gibende report gi ok ber ahinya. Duto te wadhi bedo kwa ng'iyo to ng'iyo mago makaluo to koth osebedo ka goyo wakanye tere kaka wanyalo loso yore wa kata mna iwacho ni rieyo yore yo makare kata mna ikin thuolo mabiro nyime. Lakini ila rikor ka ini ni wuok e county mane to